E chenro mar ng'e gwenge wa kawuono wamenyo gweng' ma Anding'o Panga. Sigand Anding'o Panga chalo nade? Tang'o momiyo nying ma kamano nochake? Millicent Adhiambo miyowa ler. Nyakora Jwang' mana kamano kaka nasingoni machiegni kendo e tielo machielo e chenro mar ng'e gwengewa ka jumani kalapapla mar ng'e gwenge owuok e kaunti ma Siaya ofuyo ma odhi opiyo kendo e kaunti ma Kisumu e gweng' ma ong'ere ni Anding'o Panga e sub kaunti ma Nyakach. Ka iselimo kata isewinjo kama iluongo ni Anding'o Panga, bende isepenjori gima dine mi chak kamoro ni Anding'o Panga. Wachako tuo kachiel mana kaka pile kod jogweng' makae ginyiso ni to ginto. Paro mane ma wiye magin godo magiparo ni dine mi chak gweng' gini ni Anding'o Panga. Gweng' ni nochak na Anding'o Panga nikech kwang'iye mos ne en kama tek kabisa mane dak bende ok yot. Kendo joma nodak mano kuongo bire ne joma nok to ne giyudo ka kar kae ndine kama dak ne ok yot ahinya kata pur ne ok yot nikech notimo kite otimo bunge en kama ne ok yot ahinya kendo notek kaluwore gi tek mar piny kendo gi tek mar dak e iye ka pi ne onge en gweng' mane ber ahinya. Koro jok mano kuongo biro ka nochake ni Anding'o en tiende ni kama tek, then Opanga koro en nying mar mabati. An generation mobiro machiegni ayudo kochak kana Anding'o Panga nekech tek mar access mondo mi chop Anding'o Panga kae gi kaka yuto nitiere. Koro weche mag Anding'o Panga ayudo ka maombe wa modify ni Anding'o Mabati ne nigi moro mane matek kaluwore gi kaka area ni be access gik moko tek, yuto tek, gimoro amora tek. Gweng'ni konyuola tayudo kiluonge na Anding'o Panga. To katemo go mbaka gi jodongo tayudo ni gimomiyo nochake na Anding'o Panga ne en tek mare kendo ne en ei bungu machope tek. Mar ariyo obiro nikech Opanga no en mabati. Emomiyo nochake na Anding'o Opanga. Tiende en kama tek makelo ng'ato gere mabati to ng'ano ng'ama lich miwuoro. Bang' winjo paro mopogore ma jogweng' oselieko koteneno kod nono mar nying gweng'ni ma Anding'o Panga, we koro wawinja nena ni adieri gi kuku mar wach ni kanye madine mi chak gweng'ni ni Anding'o Panga tene ochakore nade. Anding'o Panga nochakore ka jodongo manobiro limo pinyni moko nobiro mochako dar. Chang'o godni kane gibire ne giyudo ni notimo kite ahinya. To kite mane nitie ne gin kite matek. Wacho ni kucho nitie mana kidi moro miluongo na Anding'o. Kit Anding'o no mon kane iero pong' to ne giwacho ni kit Anding'o ni kati tieng' ok tieng're. Koro ne gidhi ni got mono ni to tim Anding'o lilo. Koro miyo kane jogi biro ka to ji dara. Gibiro ka to ji dara. Koro ka jodongo moko biro ka, koro gichako luongore kendgi. Jodongo go kaka ne ging'ere. Gichako dak ewi Anding'o ka. Koro nying mar Anding'o Panga. Opanga ni nobiro ka wasungu koro lemo gode ni. Negidhi kamomo unene booster mar Safaricom cha. Kanyo nochunge boya moro. To ba noket wiye kokenyore kama. Wiye manokenyore no okete lumbe ma kamae. To oket mabati kama. Mano umo kidi. Kit Anding'o moro ne ni kanyo. To akia gima ne gituche go. Noket mercury e iye. Koro wakia ni mercury ni ne miyo gi detect gi kuonde moko. Koro mano, koro winidhi Anding'o makai ni wadhi Anding'o boya kata Anding'o Panga. Koro ji ochako neno Opanga. Mae gima nokelo nying miluongo ni Anding'o Panga. Kama tax ni nobiro kama. Jopuonj ndalo moro nong'anyo ni ok sirikal ng'i gi wang' maber. To ka jo Kasai kama jopuonj nodhi ng'anyo wang' pap ka ji ochomo pap Onditi. Kuom hawi marach wuod Kasai achiel ma japuonj ne mtoko tuomo motho. Kosetho kamano to chieng' manonego bike okil mar jopuonj matetea ne jopuonj nobiro ka ike. Nong'iyo kaka kachalo moko mani kabe dhano dak moko ni jomodak ka
nyaka migi miluongo ni hardship allowance. Kendo nowacho ni straight away, ka wachno nobiro kamano, noyud ka wan mana sub-location, ne pok wabedo kata gi location. Wachno notamore nikech nidwa na miye janding opanga kende. Noyal Manyakach sub-county noyudo thuolo mar bedo gi gimiluongo ni hardship allowance. Anding' Opanga humbe landore kod weche kata timbe mage. Kaka jo anding'o kaka ong'ewa maber, achiel ong'ewa ni wadak kama tek, kama ngima bende ok yot ahinya, kama yudo chiemo ok yot ahinya, kaka pur bende ok yot ahinya. Koro wan ong'ewa kaka jomodak e Kisungu wacho ni hardship area, kama tek kabisa. Yeah, somebody like Trevor Mbija, jalendo mara huma malich miwuoro. Osomo mana Nding'o secondary kai, mo produce makawuono en e caliber moro ma jo national nyalo nene. Koro olando gweng'wa yo malich mowuoro. Maduong' malanda Nding'o Opanga en tek mare. Tieni en like marginalized area. Mar ariyo en jogo mosegol kaka one of our own Trevor Mbija. Mabende sani oketo wa ngas moro kaka jo Anding'o. Mangato kowinje nya Nding'o Opanga to koni mano korgi Trevor. Ne gin joma tek ma kogo ipiny to ok ichak iduogi ire kendo. Thum maniomo. Kom thum Kasaye Manding'o ok ituge. Koro ne gin joma ger. Wan kani waridore wadhi Thudi Buoro. To luor wan keche rieko mane wan go. Opira bende ok lowa. Kane chopo e kinde ma koro piny ochopo kama koro ulendo. Chon ne nitie KBC kende. Kik wiya wil ma ok amulo Josephine Sirega. Oa e skundini. Wiya kik wil the current. Koro wan go Mbija taya. Jowa mang'eny. Kae mane oting'o Joas Okong'o mane lende e redio. To bende gweng'ni ma Anding' Opanga osenyuolo dongruoge ne jodak makae mage nyalo kwano. Nen kama otimo kite, nen kama wang'ayo onge, en kama pine onge, ma pine walao distance mabor kabisa. Walao mabor kabisa kaka mine, kama kata kidwa rego bandoni moro, idhi distance marom kata kaka 10 kilometers kidhi regi. Andiko kata kana donje ma hospital ne onge. Hospital ne wanyalo dhi Nyabondo kata kamine ma yach man gi ich, iwuotho nyaka Nyabondo gi tiendi, kendi iduogo kidhi e clinic kata kidwa konyori. In fact most mine mang'eny ne konyore kata wang'ayo. Koro sani kwa chopo mwadhi adhiya kamano, kawuono wanyalo yudo yo machopo ka en Maram Road, geche nyalo chopo nyaka kama ntiene. Hospital bogernwa ka, wantie gi dispensary machiegni, kasto skunde wantiere go. Chon ne wan gi skul achiel mane Anding'o Opanga. Kato nyithindo ne wuotho distance marabor, mane tamo nyithindo bende somo nikech bor mar skunde. Ok wasedhi maber ahinya but waseyudo moko. Anding'o nen no access zone. Nikech mondo mi kaka ni yud mondo mi donja Anding'o ni bedo matek. Sani wa appreciate jogo mosekawo patik moyawnwa yore through the county government, MCA marwa James Omolo moyawnwa yore masani koro wanyalo yudo yore mo access skunde wa 4 gi ne onge yore. Konyuola ayudo ka karwa ka ne onge sitima. To anyalo wacho ni kata obedo ni pok oyudore kuonde duto monyalo winjbiro chope, but wanyalo nene kata skul ka nitie. At least oringo matin, but kuonde moko to pok ochopo. But wan gi geno ni kaka piny medo dongo, obiro chopo. Mar ariyo, dongruok machielo en barabara. Ma bende osetem, oseyawgi. Hospital bende wan gi dispensary achiel, but okorom. Kata bedo ni dongruoge ma kidam nitie ma jogweng' makae nyalo kwano. Diyango ni pod gin gi rem mararieya e alworane ma Anding'o Opanga ma kokel to Anding'o Opanga biro dongore metni machal kod gwenge mamoko. Awuoyo kuom dispensary ni ka, wards go pok oromo. Kasto bende en achiel, onego ketnwa gibed kata ariyo nikech Anding'o duong' to wan gachiel kende. Wan gi secondary school bende achiel kende, nyithindo wuotho en secondary mar odiochieng', en day school. To pod nyithindo ama boyo, distance pod boyo kabisa, nyithindo pod inyore gi distance mondo gibi e secondary wachiel ni, pod wan gi chandruok machalo kamano. Pigni kata bedo nwa yudo pi, to jomoko pod pok ochopo kuma jomoko ntie. Koro maintenance ema wakwayo ni ka giyie to giketnwa maintenance frequently mondo wayud ka yore wa nyalo bedo maintain maber mwadonjo go e skunde wagondo. Stima waonge go kabisa nikech rural electrification pok ochopo Anding'o waka. Koro waonge stima, pod wadak e mudho, waliel gi nyangile koda sola. Ng'eni ndara sana jo apiko
tiyo kod ndara e yorwa mar yuto mondo mi yud ka ng'ato gol ng'ato kanya kolweny apiko kene nyalo kethore didek e kore kapok ichopo manyiso ni koro yuto mari nyaka dhi dogo piny to mano pod thirowa mana e yor dongruok koro ndara no kinyalo wanyayudo yo malong'o molos maber to an gi geno ni yuto marwa dhi medore. Ma sama wa invent moro biro be ne wacho ne gi wachiyo to be pigi dhi kelonwa chief nigo office kacha makata ogero kendgi onge kata transformer onge kata pi wuodwa matin Trevor maunge media no yawo yo moro ka wang'i lor gi yor Trevor ine to gogo fukune da government nyalo support gik makamaga ariyo ke daraja moro ka mwadhi go ramba loka ka ke daraja moro gi malo kacha mwadhi go kadongo mano otudo wa gi Homa Bay gi wuonwa uru go opio wandayo obi kasaye okelnwa transformer abich kende to romo kasachwa ka hospital ni ka iluongo ni health center to health center ni en onge ambulance onge yedhe. Nyakoromogi Juang mana kamano gi kanye mwachopo godo e giko matelo makawuono e chenoni mar Ng'e Gwengewa. Amor nikech sani ka iwinjo ni Anding'o Panga kata ilimo kamiluongo ni Anding'o Panga e Nyakach to ing'eyo gimomiyo Anding'o Panga ne obedo Anding'o Panga to mana kaluwore kod tek mare. Omiyo kik idhi mabor Nyakoromogi, medikete mana kanyo e wang' jowi mare mar Ramogi nikech ka ema singo ni kendo ni juma manyien aduogo ni kod nono mar gweng' machielo. Oriti masani, erokamano kuom bedo kodwa. Nyinga Millicent Adhiambo, kata kihero inyaluonga ni Nyaboma.